Larcom 10 piny 2027. Yes, wachungo George Uchiri Wajakoya, professor, kaka president. Kendo chungo kombe te e Kenya kae. Erokamano ahinya. Engineer, wachni mogik ka watieko. Wachna mogik Joy Sanda gor wuoyo go gandawa. Ni sa osechopo manyaka koro wame jotelo thuolo mavalu ngimawa. Wasebedo kwa miyo jotelo chance jomo chayowa, mok dwa winjowa, mok dwa implement dwachwa. To an kaka rawera ma iso determined mar representing Nyando in 2027 in parliament, nyaka koro rowere wuog oko mwachiw tero ma as maturity. Kikwago siasa mar thiro gandawa. To kaka joluo nikech wan gi lal maduong' kabisa. Kikwarikni gi kaw side whether we support government or not. Gini nyaka koro wadoge drawing board, mwa scrutinize, we can now develop a plan with us existing. Baba was our beloved, was our hero, notimo nwa maber, moketo wa atu wa moro. Kama koro choponi, it is about us, not about Baba, but with adherence to the spirit mane Baba oketo. Erokamano. Yes. Erokamano ahinya Engineer Thomas Ogendo janon siasa. Erokamano ahinya wakili Awachmila Cecil, jagoro maduong' Roots Party of Kenya, kachiel kod in Michael